Sure, ingene Sharon politics ka ing'e historia. To historia no konyi miyo ngufu mar ndig maber. Wasebedo gosiepe. E siasa ka in 1960s wabedo gosiepe. Ma Jaramogi sacrifice presidency bara mokonyo jowa moko. Ineno kwa dhi mbele nwaneno kaka noriembo odno. Oriembo ka joma kawele odno. In 202 okego ne Raila Amolo Odinga jaduong' malura ahinya kabisa. Nochako keto osiep kamoro. Mochako support jogotgi. Right? Ineno kaka noriembo kanyo. Ineno. In 207 moro no anong kamatin. Ura kambani neno kana wewa magicho power e lwetwa. I feel ni in politics sometimes we need to be honest. Tukikwago siasa ma deceitful. Ojelo ma wuon God miluongo ni Rais Dr. William Samoei Ruto. En ng'at ma kochako ni support Sharon. Il support the last man. In 207 William Samoei Ruto joma chalo kaka Henry Kosgei, Franklin Bet, mago jok manuchung' kodwa kaka oganda Luo. Makalenjin nogonwa kura to the last man. Mokego ne obedo prime minister. Moganda Luo obedo the second prime minister e Kenya mzima. You get the point? Kwana wariwore kod jogi nok wagore golweny. En competition. Kata manyathi monyuol unyalo pimo gi sama itimo penj. Kitimo penj ere ng'ama nyalo yombo wadgi. Right? Tiyudo ka in the history of Kenyan politics, onge chieng' ma jaluo oserito dero mar Kenya. Pok nokete dero kanyo. Iwinjo? In the history of Kenyan politics, onge chieng' ma jaluo osekete ikulu ni en man gi onyalo advice kata nyalo chiwo rieko ne wuon piny. Ojelo noketo wakanyo. To king'iyo kata background moa e Sharon, wan gi problems. King'iyo kata ndara richo seriously. King'iyo kata man electricity, ite pinje mano believe ni wan wach stima pok ne chop kuomwa. Right? Makoro wacho ni stima nindo Siaya. Koro sani. Pesa nindo Homa Bay. Ineno sani e piny Luo ji biro yudo stima to the last man. Makopo ni ok yudo stima to mano ok en kosa rais. Mano en kosa leadership marwa. Samo kudikane oteke nyang' jadimo mosiep ni wan kode bunge tawas ka. Ong'isa ni odhi miyo oganda wa priorities. Right? King'iyo development odhi chiwo priorities. Ere kaka ng'ani ok wanya riwe mwakete kanyakla. Ni neno kokego neya sani dwaro weche mag penje mar AUC. Mondo represent the interest of the continent. I mean Africa as a continent, right? Globally. Tineno ka ene mo oungo jo East Africa bloc. Moketi kulu kama Museveni owacho ni Raila Amolo Odinga ni amea to support the candidate of Raila Amolo Odinga. Man has never been there. Nyisi ni William Samoei Ruto mean well for us as a Luo community. To man yosip mwadwaro Sharon. To bende ang'eni nitiere ber gi rach. Maber ni gima na rach ni ang'eni ber tiselose. Koro bende swali bende nosewacho mano koneno kodhi kare. Ahinya ne jotendwa. In mane mano kineno. Mokwongo makosa mano bedo ma okaket kuom president. Eni jogi noko include the youthful folks. Right? Ido ka rais obiro kaka Migori. Oganda matinde oganda modhuro to gine ngufu mar piny. Onge ja youth mano miss thuolo ni mondo wuo to represent oganda matindo. Mondo ang'e to ang'o icho wa elweny moro chien ka. Ang'amo wasegike to kanye mwadhiye mondo president owinji. To wan kaka joma Nyanza, Luo Nyanza. Right?